Kera Kata majahigni prario gaboro manoyier Miss Wisconsin 2020 e piny USA nitiere e pachoka indi kama otimo tijno ero mar konyo jogo mochando. Kira odhi limo project mar konyo mond liete e gwenge mangere Kagoro Muhoroni e kaunti ma Kisumu mayudo sir mar omenda kowuok Andrea Patrice Kata Foundation. Project noero siro mond liete kendo miyo gigeno e ngima tok lalo jogo mabende gidak godo. Kira owacho ni odwa tiyo mondo mi olok ngima jogo mochando e anyuola, ka bende owacho ni mano biro konye e laro Miss Black America e higa mar 2020 komnoero mabende ogeto ahinya. Bende okwayo nyithindo manyiri mondo otim gigo magihero mondo gichop lek mekgi e kinde mabende gisebedo jomadongo. Yes, I know for certain that when we come back, we want to empower the women by helping them to gain different skills that they can use in the marketplace, or however they can gain funds to support themselves, so they don't feel like they have to do different things to be able to provide for themselves or their families. It was great. I just had the crowning on September 20th, so we were just recognized. All the women in my division were recognized for winning for state, and the national pageant will be sometime next year. So I'm currently preparing for that now. Well, what I would say is go for your dreams. Whatever purpose or passion that you have, don't be afraid to explore it or research or look into it. It's never too early to start pursuing your dreams. Anka kaka jakom mar mond liete Tintola CBO. Ne waneno ni ok wanyal konyore kendwa. No ok wanyal yudo konyruok kamoro amora. Mond liete ne piny otaro gi nyithind kiye kuma wanyalo chiko kodgi maber onge. Tago erokamano ne Kata Foundation. Mano biro momako lwetwa. Mogeronwa training center mar mond liete mondo wayud kaka wanyalo chokore kanyo kendo wanyalo yudo gima watimo mondo konywa nyithi kiye manowewago, kendo wanyalo yudo gima mon matindo mancha chuogi othoweyo mondo yudo kaka ginyalo konyore. Ago erokamano ne Andrea Kata ogeronwa hall mang'ongo, training center maduong', kendo mane wang'eyo ni ok wanyal bedogo.